mang'eny. Yes. To koro ka gini no gimoro kotimre ochala Honda. Git kweyo no ochala Honda. Ok inyal pande nikech en gima involve society. Kata kokiwache ibiro ka jatich wache. Tibiro yudo ka nyathi achiel moro bro wacho ni Max to wayudo to ma ok en mara. Iwinjo. Tibiro yudo kata jopuonj moko ma ok winjore gi principal be biro dhi lande. Iwinjo. Koro an asewuoyo gi jok manodhi nono penj. A few of them ne complain ne complain ni duoko mane biro nyithindo nondiko the same. Mano skunde mage. Ok ni school seche mino no penji no Kenya National Examination Council KCSE manyono ne. Donc kiwacho ni same samoro kama mna gwenge iwa nyalo wacho ni gwenge kaka mag Nyanza imbo mar Okay seche magino no chato ko leak center you don't seche in an examiner I've been an examiner before seche mino examiner chetimi bundle ondik mana code yeah tinyalo suspect nikech nyingi seche mangi neno nyingi Sharon ngane ne Otieno tingo ni mai to that does not mean mago agine seche ka gingeny e kinyalo ngeni mai luo Nyanza ka gin kwamboka giri tingeyo ni magi kisi to koro yes gingeny koro kingiyo ka center gina 100 to 70 gin kwamboka gi mora tingeyo ni mai kisi to ka gin njeri giri tiparo mai could be ngandu giri or whatever. Koro there was that complaint and maro malingaling complaint ni eni ni papers momi script ni ido ka answers were the same points be opangegi okotem kata wilo iwinjo machalre but remember ni examiner ni underpaid wan kaka union as kupetwa sego koko ni mondo majogo medo muom police likalo kuji nyaka jo CRE manyogo koko bagi neno kana gidingani yes koro yudo ka inumi papers ting ichich ni yawa to jogi pachi gi chala nyithindo marude kata nyithindo marude isedo nyithindo marude katimo penj donge do yudo ka achielo yudo B+ ta achielo yudo A-, achielo yudo C ta achielo yudo C+ donge yes to magi to chala nyithindo marude ma patch gi just the same kendo moyudo kata rude. Koro the problem biro kama in examiner okinyal go koko nikech kidhiko koko ji complain ni tero kucha to tendigo ni as teach gi paper gi bundle ni what will happen in a process ibiro wachi ni we nono monde wachak nono kaka jogi okwelo penj koro that process no emok gidwaga Awange makama kaparo gi kanyo inyisa ni andiwo bondo kendo chako duoke na ndiwo wago ni mosa hinya kaluore gi ng'ikruok mabende ne yudo pod odhi nyime gi twak ka mano kaluore kod kadi bed ni KCSE mano mar higa mokalo ne okwal mathoth bende wased twak ahinya kaluore gi ranking mag sikunde kinde machon ni neno kramna ka jatend migao mar somo kana chung na wacho ni nyathi ni otimo maber nyathi ka nyathi makama no yudo grade makama ene namba achiel e school makama wan kaka jafwambo na miyo kata mana yot wangne styles kata na mag lando duoko nwaneno kata na mag grade auchiel duoko makama gitere school bedi pani magi gino kenge manyalo duoko kata mana dwaro mar kwalo penje skunde mopogore Pero como I think atimo mosenya ne ani ng'ikruok mar mbui na neno to okawinjo maber kata pan ni ya winja koro sanda winjo maber gima paro ni nyalo timre ni lendo kata na PM keto skunde ni PM kata na ranking nyithindo kata skunde to kaneka golo wach ranking to kaneka gimarach anene no gima ber nikech en ma chien kata no dwa kelo PM obedo matek kabisa e sekta ka ma jopuonj sana ne laro man nyaka skunde bed number 1 koro ne samoro gidhi e yore moko ma peny maparo ni japuonj Awange temo lero kanyo samoro kaka jopuonj temo kabisa mondo gimi nyithindo yore moko ma ogajore ma peny makadho penj koro kanogol naparo ni golo ranking no to en gima ber nikech koro giming'iyo maduong' ahinya ni nyithindo somo mana kaka japuonja wacho alicha nyithindo somo to gimanyi kwana gi cover makoro gin ready mondo gidhi e level machielo to kinde kama chan wang'iyo ni nyithindo nyaka nwang grades to grades samri nango grade A to content mar grade ni gimani e onge wadwa ni mondo kata jonyuol mondo kaber to winje advice ma jopuonj miyogi ni jopuonj ma genuine wacho maber ni nyathi onego bed ni wuok kaka koro nyewa ni e level mar secondary ni uwuok ka en gi skills motegno ka en gi values motegno ka en gi paro moridre ma kodhi e oreya machielo donje university donje mbalariany to donje college onyalo timo course modwaro kata course mokawo cha
mutieki maching moro ko yudo tich to tiyo ngat moro mok nyal hinyo ji gi tijeno ineno ka nyocha ne wai ka ko ni piem ma ni mala hinya no chopo kama koro kana penj ne nyiem masa moro japuonja lo wacho ni sama yudo ka jo head teachers pango mana laini gi jo nek go dwaro na yo negotiate na ka gidwa nyiewo papers apana kane waziri Matiang'i to gi let ma go ano tiyo ko man winja ne waweyo ni puro sani ng'iyo man nyathi mwa focus on to konego wa focus on nyathi non wango grades moko nyal support kata grades moko nyal tiyo go mbele kora naparo ni kar gine kanyo kar ranking kanyo danyalo support serikal kata nyalo support ministry ni to konego wadoge wangi mrani to nyathi oyudango gimo yudo ni to grade ne majinin to grade mayudo ni ango mani yeye en gi skills mage en gi values mage pache utegno marom nade jopuonji paro kalore gik motimogo ni koro nyalo timo ang'o kutieko skul kutieko level mondo donji e ore achiel. Erokamano ahinya. Be nyaka gisani kaluwore gi okenge mopogore opogore mana kaluwore gi oganda mamoko ma bende wacho ni penj ma kamano kwala. Bende noneno ka od bura mar seneta ahinya kaluwore gi kamiti mochung' ne weche mag somo kitelo kata mana kotagi koda jakom mar gi mong'ere kaka Jonyuto. Bende koro wacho ni gibiro bedo ka ginono penj mar KCSE kapo nono ni kuone otim. Akia ni in kaka Zablon Awange jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kisumo bende paro ni penj ma kama owinjore onono mago duoko mag penj to kinone ang'o manyalo timore bang' mano? Yes, apodho wach no penj no ne obeni nono. It is normal whether okwale or okwale, we need to analyze the results. Ema duoko manuono nonro no ema biro konyo gi putting structures mondo kik watim makosa kata wa improve on kama wasetime maber. To no dware ni ochako right from the school level. Ochako at the department, ka un department ma humanity, ka department ma science, ukungu romo, then the staff be romo. Then ka staff oseromo, nyaka malo kulto, nyaka makolo senate be dhi rome. To sani to kol ma senate to romo nikech koro nitie chich ni KCSE ni dipok ni no kwale. To kose kwale to ng'i kaka wanyalo geng'o structures. Remember ni kane Matiang'i biro ne ntie rules manobi nek nobiro gi rules moko mane iluongo ni Examination Act. Examination Act ni nobiro gi gik moko mane ko yudi kikwalo penj tichulo fine ma certain million kata par kamae tinyalo tuoyi higni 10. To mano nokomono wach mar penj kwalruok. It means ni with the legislation pod onge gima konyo malich. Though legislation was one step. Gima nwaneno gi that legislation and victimization. Inyalo yudo ka ng'at moro, principal kata japuonj moro ochunge to bedo dismissed ni nokwalo penj to ne ng'at ma innocent. Koro because of that this victimization emano decide ni koro jogi odhi mos. To kata kamano it is not proper to examine a student and then ukelo ni penj ni ikwalo. Mae dhi affect jomoko manyokadho